pek mar tich koro dhi biro ne jou. To uno kuongo uikoru kosumbe un gi weche moko machandou kanyo. Kamano Trevor, wach mar ng'anyo mar dakteche biro rocho chenro mang'eny mag osiptal kod ka thieth. To ka gima sirkal nyalo winjo mondo mi okony chenro mar internship, to kata wan wabiro ungo gi mkono. Wambe wan gi challenges mang'eny kod ka posting of intern nurses. So far, nyaka sani, graduates ma Maseno, Kabianga, and Mo University pok obedo posted since last year, July 2023. Mokwongo nokonegi ni biro gibedo posted in September 2023. Mane gibedo posted. Ochako konegi ni gibiro bedo posted in January 2024. Ne ok obedo kamano. Kendo koro no konegi ni gibiro bedo posted in February 2024. Ne ok obedo kamano. Kendo ochako migi mana promise ni gibiro bedo posted in July 2024. Wan gi lalruok gi sirkal mondo wakikisha ni jowagi obedo posted. Nikech kok gibedo posted e wang' sa, to higni mage ok ginyal bedo employed nikech after bang internship, kore kibiro migi practice license mondo gibed employed. Kore en nearly a whole 1 year or 2 years manyathi mose graduate rito, and it is a wasted year. Omiyo en gima rach ahinya gisani. To Davji, mbaka moko rugo chalo ka gima en gima osebedo kuwuoye gi